Juma machielo odiche machielo e Lolwe TV en chenro mar Osemoke kendo liel ano mudi makoyo MC Jakakamega Spandita safu gotongis amanyo gym imanya ngo gym idwa timo yango ingeni Lwanda Magere gym idwa timo yango were gi wach Lwanda Magere gym idwa timo yango Lwanda Magere gi idwa train dhi kanye donga adwa betingo chuma mondi dhi okine cameraman idhi timo nade cameraman ingeni camera no is not just child play nyaki ting kinyi ku kinyi nyalo tinge adabedo gi arms kaeto siasa biro ina wuri akobet standby okay what we about siasa nitiere gimoko nego be ni jo Kenya kata moko kuom jo Kenya temo tugo kata temo wago Adam ikum ranyisi Senator Isaac Mwaura Honorable Senator Isaac Mwaura nominated anyalo pare selected Kasarani Men in Black not imango nokelo fuere Senator Honorable Isaac Mwaura lwedo mopidi yes kikitimamo kikicha chien be okyany achiel moluor His Excellency Right Honorable Chumaliet Wudunga Baba Wonakeyo Amolo Surusuru no nominate single-handedly yes. nominated MP for one full term benefit ODM kaiti lokori iyanyo baba yes. Baba no wacho ni oyo manya thina kikugole weura chieng pinyne puonji haya 2017 ichikori Jubilee kata tiene onominate ibedo senator kaeto dongi ni yoni de Mombasa ka dianika gichiegi jaudi kaeti winjo ni jo tanga ni kanye Kwale ichikuri mtokoni idhi kanye Kwale omi platform na mitapo ya nga His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta mi rivo nyaka gemenige yes biria okiyani min ngato adwa puonji kija siasa kidwa gori gi ngato kikiyani min ngato choma tir koro tani ne ichama senate nengo usas mwes koro chama nyanji mos koro nino ngamuka okare senator Leshore lwa chamo mos odes kumiga chiaginus ikoni sani Mwaura is jobless ocham nyanje chama uje urino sani kodhi e bengi sani nyise na ngoa the ATM is amo insert the card again tapenji honorable nitie mwesh senator Omanga Millicent Omanga yes mama miradi you cannot nyaki sell policies mag chama even sponsoring party ka ODM mano minister certificate you must sell the policies mag ODM ka Jubilee mano mi sell policies mag Jubilee to ODM be iparo ni nitie jo monego be ni dhi dala so far so good okabilo mo jingato omiyo people must behave with decorum correct any sponsoring party don't take any position for granted kanyo okwabidok ne ngato berja ODM berja Jubilee berja mowa UDA wasoko wangi kidhi marach twatime mo wakweri to Migori penja Migori timo kawarawera because ideologies mag chama are we allowed gibedo gi ilungo nango dissenting opinion tinda lony mano okwadage jo Migori ok ni wadonje wa ngato nyochu tuo ni wadonje wa Homa Bay sani wan Migori moko headquarter ok bilongo ni ngato bende in co democratic right mar bedo gi dissenting opinion yes but not directing any word any term to right honorable Raila Odinga. You must respect your leaders. Whether it's Baba, whether it's Deputy President William Ruto, whether it's Uhuru Muigai Kenyatta, whether enan. Iwinjo. To madhine mine. Iwinjo. Kiketo nidwa chaja odi. Ichuori safa. Osemi ticket madonje oto setero dokuru. Tisiki cha chuori. Iwinjo. Chuori bro impeach. Iwinjo. Kata inyalo riembi inyalo mai certificate mar chama. Mar bedo Deputy President. Iwinjo. Deputy party leader iriembi replace replaced immediately sani ungang with effect Osemoke kendo liel ano moni makoyo MC Jakakamega Spandita safu gotongis koro wadhi Eldoret do ilungo ni the court judiciary the court ango motimo no kama manen why manen apenji what a man can do no a woman has done apenji gimotimore oda e kinda gi jaoda yes e bedroom utere court nango no nitie gik matimre utero ga police nango utere court nango tinyalo bedo solve the court
Iwinjo. Like case my Eldoret. Interpretation mar court. Case my Eldoret en namo. Jaduong otamo jaode kuom conjugal rights. Iwinjo? Kaeto conjugal rights gidholu en timbe mag. Iwinjo otuono jaode conjugal. Koro jaode wamoni bwana. Lo ne tim baba gi mama. En officer. En officer. Ni bwana anto noka dako no biro tedo. Chiemo. Dako no biro timo. En girol sadi. Adek. She came to cook, eat, nyuol. Iwinjo. Kaeto. Okunya keto dako gi chiemo kende. Dako rito gi mokadi. Okabi wache the TV kala kiti. Mokadi. Achiel chiemo, ariyo hera, adek tigi wi. Adek na. Omiyo dako odhi e doho. Odhi fulo chuore ni court. Dichuo otame conjugal rights. Ratiro mare. Iwinjo? Mano gole wacho nao. Mane gima nogole thurgi mokwongo. Ni mane gima nogole thurgi mokwongo. Tedo. Amane wacho wotu bwana. Nobiro kao ratiche. Iwinjo? Ratiro kao onge ngero. Kora penji. Okay, judge goro wacho nao. Judge ogolo order. Ogolo order nao. Court order ni bwana jaduong. Ogolo court order ne mokwongo ogolo court order ne jaduong. Ne jaduong. Ni bwana nyaki fulfill gima nokelo mionika. Nyaki fulfill ratiro mar ogolo mama gi sorry. Iwinjo okele ka. Kaeto jago ni oko fulfill. Mama ne doki court. Judge the same judge ni golo chik mondo mi OCS mar kama ng'anyo la gi jaode. Otimamo. O monitor. Monitor ni ratiro. Koro every morning mama cha o report ka police. Report ka police. Ni. Namo. Leo imagine hata sikupata morning glory. Wewe mama unasema ndiye mzee anacheza na wewe. Fanya hivi. Omera. Naweza kuchukua. Naweza fulfill hizo mocho. Omimane kuma society uchope. No. Koro every morning o report. O report ka police. Kato police relay the report to the court. Leo akataka kurudi. Kulikuwa na baridi. Osemoke. Kedolian. Ana muni makoyo. MC Jakakamega Spadito safugoto miso. Woda bando. Wasebedo kwa wacho moro kae. Kinde ka kinde Lolwe TV ka. National TV. Yes. Wang jowi wang lech. Ojende wa nyiwa. Town to bende. Yes. Inyalo adala ibiro Kisumo, inyalo adala ibi Nairobi. Ni adhitio Nairobi. Kwanza kapo kidonjo kanyo yo. Adwa mi qualities mar jaluo. Qualities mar jaluo. Yes, kato kiti qualities mar jaluo. To wadonje gino. Adami quality mar okabe wacho. There are things we subscribe to. Luos, iwinjo. Mogongo Luo is a software. Is a lifestyle. Luo is a lifestyle. Qualities mar jaluo. Iwinjo. Jaluo subscribe to His Excellency Dr. Raila Amolo Odinga main baba. Mana chia. Mano wuonwa. Baba kia pingi baba. Baba despite corona. Baba anpoda heri baba. Baba, I will do anything for you. Baba, it's me and you. Second. You watch baba makata mama uka understand. The only human being on earth. Mama kata mama I understand. Poko understanding. Quality mara rea. Jaluo ero hangla. Hangla siso. Quality mara dek. Iwinjo? Awinji. Quality mara dek. Mon. Angomo second tore. Kanya honge. Kwatieko. Ruak helmet. Kanya honge. Quality mara ngwen. Gor Mahia ko galo sirikal. Mano tek. Mara beach. Kuon gi weo. Mara uchiel. Kongo. Those are things Luo subscribe to. Kitieko mano. Wan kinyambi lo ni japap. Ange japap. Wan kinyambi lo ni japemo. Nge japemo. Qualities mag japap. Kiwe bot japap, wan kod japap tiengi. Yes. Mane gi mane. Jagor Mahia. Mara riyo. Jagor Pamo. Mara deken mane. Danga nge riyo. Was. Was. Tinde kiwotho ki laptop. Ni uko wapi tukutane kapoki wacho laptop. Mewo qualities mar ja was. Achiel. Orwa ko subsuta. Mara riyo temo bleach. Mara dek. Kinyo socks morwako. Happy socks. Magi sad. Magi maleyo. Mara ngwen. Fitting. Okupogre go. Mara beach. Cologne. Odum mamit marash. Ngawe 5th floor. Yes. Mara uchiel. Sa machalo gi ma. Sa. Gold. Seiko. Gold.
Mar abiriyo simu adi ang'wen katin to gin iPhones 10. Yes. Mar aboro kendo mogik ing'e kuma madhi chan Jeva House, Serena, Acacia. Let's meet in Acacia. Okomadhi Turungi. Never. Koro puonj mondo miyo nyithindwa gimomiyo watiyo gi example nitiere nyithindo joluo. Yes. Ng'ato wuok dala ka ni atiyo Nairobi orwakore maler kumotiye yonge adak Greenspan kanye Greenspan Mall koko dak Greenspan Mall to dak Kilimani ng'e Kilimani yes Nairobi Woodley rent and pesa di 50,000 100,000 100,000 150,000 yes to kuti kipenye nitiyo kanye ni bwana I'm a very busy person. En gigeche madongo kahaya TX oganda wa nyiwa ya wuotwa pinyo se biro marach king'eyo ni ero gi shortcut pinyo onge shortcut life onge shortcut nyakitima tek kato wacho ni olo adag short lakini mamit never midhiero midhiwe ne jodala en midhiero mochwere idhi bedo mwenda sake idhi we minu kayuak correct koro chakre sani wabedo joma winjo wach yes useneno gimocho timore Kitengela ji penja ni to bende ka njiwinjo nying jogo ne gi akanye tinde ukao namba ukao namba waluya wakao namba ya weche kisiagi winjo to wan no monj pong moro wale mogo lakini kon men iwinjo bunge jopemo bona omiye chakre sani wawinjuru wach mag mowacho on national television mondo mi oneni okony ya wuotwa mondo wares wadwaro tho kapod otin wares oganda wa generation Osemoke wadhi lose generation moroka morumo kendo liel marumo omiyo Osemoke kendo liel anomoni makoyo MC Jakakamega Spandito safugoto ngiso koro kama dhi South Africa kapok wadhi South Africa sani kidhi Nairobi en sure ni wada chako business mari as in boat iwinjo row your boat okay. Kisumo kabe wanego bed ni prof koro introduce standby boats ngeni nitie pinje kaka have you been to Belgium nitie pinje moko maoko France iwinjo okidhi tich gi taxi awinjo in gi in gi boat kanyo uro idhi office idhi prosperity ni kwang idhi propose ni koro in wuda bandu idhi prosperity gi idhi tich idhi to press conference never koro dhi mbele koro gimano temo wacho ka nitie South Africa is a great country to nitie weche matimore pinyo biro marach pese neno dhako ma jado anaseneno gi adi ariyo mane nitie achiel mon ma jadogo gin mane anang'egi kendo gidak Kisumu gi joluo gidak Kisumu ka kelo dak manya koro in sort temo justify okay do mar piny South Africa kata Africa mangilambo no ngado ni mine ni kod ratiro mondo mi ginyuom chuo koso chuo nyuomgi vice versa iwinjo kaka chuo inyalo meto dhako be nyalo meto ni koro dhako umeto na yes dhako meto na ok dichuo achiel dichuo kata di iluongo ni polyandry koro chiega nie an chuore official to nitiere mpango kando ma yuda bandu machielo kama ma ok mpango kando ongisa ni bana wodo ko yugi penyo zerumo ase ayudo namba 2 adhi kelo ni namba 2 no ne kaka chuo ni ginyego ang'o miyo ka en wach mon iwinjo kidwa kepo to it's just normal when it's about women moko nyeni mano dhi ataro mar muma pinyo lokore iwinjo pinyo timo kaka joma chuo morality never why is it that when it's about men men marrying more women there's no morality magi jogo magi kare biro gini niwinjo nyaka sule ko biro neniyo ayuto ne isene congratulations very good abedhi meto iwinjo koro en gold on national television minge maber ni kiaka to dio nyisi no meto ni idhi deri dong mano gold mano udhi draw gold le over 2.5 omiyo anaparo ni okorach onego kel gino Kenya kanike mongi ging'e ng'ama bro kendo gi mon kora penji the numbers ng'e ka okinyalo yudo dichuo ni sungori ni oknyal kende gi ng'amo dhier japiko kaka ma wewe ang'o mi ni feel niya mono ko nego bed ni meto
Kora penji. Mano is against morality. Kata mana mumodagi. Obiro. Muma katiba wa molo kata bana BBI. Kama mumacho ni daka chiel de chwa chiel. Full stop. Muma is not null and void. Mak manania. Obiro. Tony is the kwano yo. Anto an gija rongo. Iwinjo an gija sori. Iwinjo an gija wuthogi. Mango jo mo service te. Ok ja service. Omera. Koro ka okwarusa ni bwana Anto weekend ni. Okwarusa nao. Adwa dhi rongo. Omera. No. Osemoke. Kendo ni endo moni makoyo. MC jaga mega spandito sabu goto ngisa. Piny Kenya sani ni matek kuda bando. Nyoche kwa kao loan ka. Wakao loan World Bank, wakao loan IMF, wakao loan China. Ukao loan mundu chulgo another loan. Ni wakao loan wachulgo another loan. Ni malit na mugi. Are you even normal? Ni nyakwara. Bro chulo go imoko nge kumano ai. Anto nyithindo mapod nika. Nigigope. Nika. Nigigope. Giro mapar. Over 100,000. Over 100,000. Koro ofisi ya tanpenyo wacho. Or allocate 86 million. Yes. Nigi renovate godo State House. Taxpayers money. Kare momi okikalo boot State House, mabut property ilo na prosperity house ni. Isema ngimadi. Ma State House. Ma State Lodge. State Lodge. Adwa puonji gigi. Ere pogruok. State House Nairobi. State Lodge. These are the areas mina nogi. Those are state lodges. Ngamoda State House. Yeah. Uhuru gi first lady. Ngamoda State Lodge. One gi State House morobondo. Iwinjo. Okawuondi mar babacha machabe State House. Because it's a replica. Mar State House Nairobi. Mano State House Mama Aida odak kacha. Mano State House fake. Woda bandu kikuwondu. Makarencha one State House. No, we have Gin State Lodge tell mar babok nya bedo State Lodge bwana. Okwanyali. The point is onge tiende be ok make sense. Ni wa allocate 86 million to wane gi pandemic mar corona. Kisumo ka wan kod miluongo ne nyari India. Misplaced priorities. Gimote mo wacho en ni onego beni piny wacho odewe dwa jopiny. Yes, in fact 86 million ni. 86 million. Onego beni inyiew yedhe iketo hospital. Iwinjo onego beni sani nitie disaster. Nini reallocate. Yes. Haya. Sani kuro 86 ni. Binge ni mokwongo 86 ni. Angombe sani kuro wuok be choni chiwinyo wachne. Dongi nini wuok gato dok. Mano nyisi amo. Mano nyisi ni ya. The government nitiere kaka ikoni ni ya. Yes. Cheza chini. Pesa nyingine oseti kode tingeni kaka kutiko. Renovation motimbe o. Yes. Wagero wall mal 18 million. Wagero wall mal 86 million. Not a best way to tiyo gi pesa ja pen on misplaced priorities. Mano analyst. Osemoke. Kendoliel. Anomundi makoyo. MC Jakakamega Spandita safu goto giso. Wadi thuru Siaya alego. I don't come from Siaya. How many times must I repeat this on national TV? Okay, to declare. Do I look like a Siaya? To declare the truth mondo wange nito eringa maria gi ngamo fuoka. Golo pande ni on national TV. Iwinjo. Get calm. Opande is a private property. Opande mondo jionge ni ngani kare and just here to tuere Kakamega kumano so ni ntinde ndia Kakamega never isena no jasia malando isena no jasia malando dongine makodi nguo sela lando sela sela iwinjo boka beti lando iwinjo boka neno jasia ya malando we auru mos ana turugo paraja okine skin marra ila gimara donwuti wacho na donwuti wacho na ana huwa wacho doka bicha ukie Kikongo ange. Inbege Kikongo. Okay, Siaya. Ikwa you are. The dynamics of politics in Siaya. Yeah? Kizungu tinda mwonyo. Anemeka mano. Obwango se konya. Iwinjo working with prof. Iwinjo miyo korosa na adum kizungu madogo. Working with Professor Nyang Nyongo Peter. Sani kuro kizunga mwanya. Associate professor. Okonya better associate bwana. Dagi long proper associate. Ngamarengo from reality. The truth. What doc Siaya? Don't confuse but me. But don't call. Even you cannot call my boss associate. Associate ginjo man repeating for the third time. Associate associate professor. Those are those people who are still lecturing at the university. It's not a lecture. Guru. The last time I checked, Siaya was lecturing at Nairobi. Iwinjo magojo rangu mabwe. I remember politics of dynamics back politics Maxiaya. Yes. Sani wadwangiyo ngama ni loyal. Uchono kajwang no wachonia. Loyal to who? A party ka wangiyo ngama very loyal.
to Jakom. Iluongo ni fidelity to the amount. Yes, the party. To the party. Iwinjo? Thermometer. Yes. Iwinjo? Opio Wandai, mano my son. Iwango? My son. Sani koro dok. Iwinjo? Ogocho nge piny ne dok to tiene. Iwinjo? Nyiswa direction. Mano watieko. That is my son. Is very loyal to Jakom. Iwinjo? Chalo mana Uhuru gi Nyong'o. Iwinjo? Uhuru osebedo kabiro Kisumo. Raila osebedo kadhi Ugenya. Kinde manorengo ne mbunge. Raila ludhi Ugenya didi. So, that means ni Jakom is close to Wandai. Iwinjo? That is the dynamics of politics. Orengo to nyalo go mana lwenje mama. Kama nogoyo Nairobi cha. Ayo machia maguda bono tamotimo ka ogo campaign no do bedo governor. Engineer Odero Gumbo. He lose direction. No, don't analyze. Engineer Odero Gumbo. Wajonya. Yes. Coming on board. Iwinjo? The next governor of Siaya. Mane nimewacho jo Homa Bay wuoyo. Ingi kura di. Okay. Wangyo dynamics ma politics. So, Orengo to ber mana national. Ayo machia okidwa Orengo bed governor. Okawacho kamano. I'm looking at the dynamics of politics. I'm interpreting your statement. No, I'm a political analyst. And so am I. Political analyst, political colorist. Iwi jakoro. The balance. National. Tuju, foreign affairs. Ber kode, nyalo wuoyo go wasungu yote. Wasungu mabikel fans yote. Iwi njo? Wajonya. Do roads. Do roads wajonya. Please. Inosiep na mangeo bitagidel. You did well as an MP for Ariada. But kindly do roads. Continue doing roads in Sudan. Please. Iwinjo. Osemoke. Kendoliel. Anamoni makoyo. MC Jakakamega's Pandito Safugoto Giso.